To kod temo ni riwruok mar Summit Africa osingo mar biro sero somb jopuonjre mochando mawuok e gwenge ma Karachuonyo kapok higani obiro rumo. Jakom riwruok mar Summit Africa Migosi Kennedy Kasera oyango ni koro gichano mar biro neno ni dwe mar 8 higani jopuonjre 55 oyudo basari kowuok e ward ma Central Karachuonyo. Kasera ne lose gwenge mag Simbi bang'e ne konyo miyo moro mosebedo ka onge ot e gwengego kendo koro gero ne ot kosingo timo gik mathoth ahinya kokwayo josiasa mondo koro otimane na siasa mekgi e yor kwe ma onge wach moro amora. Jogo bende koro noyudo ot kotere kanyo kod UNISA ok opwoyo ahinya Migosi Kasera dhi nyime gi siro jogo ma onge kod udi kokadho e riwruok mano mar The Summit. Kasera nogo bende koro dwaro kom MCA e Central Karachuonyo ka bende yiero mobagi tarik 9 dwe mar 8. Mano kawuone wachopo e gweng' mar Simbi ka Nyaola mondo wami mama Eunice ot. Eunice osebedo ka onge ot for 2 years nikech pi nodaro ode ma nodak e miere koa to koro pango Kindu. Koro ka wach nochopona ni nwasingo nwabiro miye ot, wamiye ot kawuono obede dalane. Adwa singo ne jo Central Karachuonyo ot mwagero kaka wuono ni en ot mar 48. En nyiso ni Kasera en ng'ama jatich. Bang' election mabiro timore tarik 9 dwe mar 8, wadhi timo gik mang'eny ne jo Central Ward kopogore gi gedo ni. Wan gi programs mang'eny mobiro nikech tarik 15 mar August wadhi pogo nyithindo 55 basari nyithi Central Ward. Asebedo kadak Kindu kendo asebedo kadang' ni miere. Tago erokamano nikech Nyasaye osetimo ng'wono kendo aduogo dala mar Kameu. Asebedo kakale pek mang'eny nikech nyithindo bende antiere go, to kama jote be onge koro an gi pek nikech achulo ot to chiemo bende bedo matek. Koro an gi pek mang'eny. Koro duoka ka agone Nyasaye erokamano nikech koro pungo sana mang'eny. Agone erokamano to gi yore mar dwero gimodwa oa mbele cha. Agombo ni mondo Nyasaye koyie to yude gimodwaro mbele cha. Kaluwore gi kony mosekonyo ji, ago erokamano nikech an achiel kuom jok mosekonyo. Nyocha kanindi kane pi osedara to nyocha kanindi kaparo ka nyikwaya odak e taon gi min-gi nindo nyocha kutera. Mar ariyo, ot bende koro gore kuoma ging'eye to Nyasaye nyotimo ono bagnago kata koro koyo chama orieny to an gi ot. Gotero kamano nyikwaya go makanyako ni nie sikul. Wasatemo kaka nyalore to wago erokamano Nyasaye moketo ne momiyo Kasera chir mondo gedni kendo agone Kasera erokamano gigi dwaro modwaro agone wabro bet kode kendo wabro yi kode nyaka dho debe. Agone Nyasaye erokamano. Ago kamedo wacho tangiso yuora ne kama koro gerne ma Kasera ng'at moa kumonono emobiro gedu. Agone erokamano mondo akaw thuolo makende mondo agone owadwa Kennedy Kasera erokamano kuom chuny mobedo go mondo gernego minwa ot dalawa ma Kogembo kani. Wago erokamano nikech minwa ni osebedo kodak oko, odang' ni adang'a oko kaachiel kod nyithindo. Ohala motimo malong'o onge, moyudo matin ochamogo nyithindo. Omiyo osebedo ka en oko, to kane wawuoyo gi Kasera kaachiel kod gosiepege ma Kogembo ka, ne wakelo ne kwayo ni mondo ogerne minwa ni ot. Ne okomino wawach, nowacho ni ot ogero tarik 2 dwe mar 7. Wago erokamano nikech kawuono tarik 1 to ot oseger kendo waneno. Omiyo wago erokamano ne owadwa Kennedy Kasera kuom timo tim malich motimo ne dalawa ka mar Kogembo e dala ma Nyaola. Central Ward ka bedo ni wan jochung' mopogore opogore to gima duong' ni wan wachalo wete kata wan wete. Omiyo akwayo opponent magwa wago mana siasa mar kwe, siasa mar wete nikech after election pod ibro dwaro Kasera bende pod bro dwari. Koro kura ni ok en tho gi kuo kamano. En ni ng'ama owin no en emobiro bedo jatele Central Ward. Ng'ama odong' no orito another time kendo. Omiyo ana kwa mana riwruok ni wago uru siasa mamor, siasa mar wete, siasa ma ng'ato uso agenda ne. To sami uso agenda nino be nyaka inyis jopiny gimisetimo.